kich magi are faith workers chalo gi social workers koro pinje moselo nitiere support monego bed ni gimiyo church to pinywa mar Kenya kinwa ka church en gimoro mojiwanga en giming'iyo gi wang' marach to church ni oting'o ting' maduong' makadang' church bedo maonge to Kenya ni ok dang' bed Kenya koro suru to kata mana muma wache Mathayo 21 kisomo chakre 12 ka Yesu donjo kalu mowacho ni oda ok en kar ohala koro ok dang' wayie mondo church lokre ohala sa ibro keto mondo wagolo suru manake ni church automatic osedonjo ohala kamano. Thank you. Winjo ka achiel kuom jodolo mawuok e gwenge mag Mombasa wacho ni midhiero nyalo biro betie. In kaka ng'at ma bende achiel kuom jogo magin jotich e kanisa. Gin midhiero mage manyalo biro betie poni koro obedo chik kendo koro kanisa nyakolo chul mana osuru. Midhiero mage manyalo betie. Joma mulo jotich Nyasaye jogo mulo tong wang' Nyasaye. Mano biblical, mano muma. Kendo ng'ato nyalo mulo life wire, nyalo nyon hotspot. Koro ka to dang'